ikruoge gi duto bende dhi nyime. Bende iparo ni ywak moko mantiere en ywak mana kaka isewache, yien mane chiwo tipo ne jotelo, manumo jotelo. Oseywak Raila Odinga kiwacho ni adieri, kane bende nokitine jopiny ne ok onyal ting'o bari, ne ok onyal bedo kodi. Ywak moko bende nyalo bedo iye kae ma jok ma piny ochamo ni koro ka Raila onge. Janeno mororo ote ka ni 2027 ni dhi chalo nade, nikech moko kuom gine iwacho ni gin kama ne gintiere. Neno wach achiel mane wacho akia kane wacha nyalo confirm no sani ni idhi go lweny malo ne Raila Odinga. Sani gintiere karka ne jotelo mane ukti to ne ni mane tipo ni ka gintiere jogi bedo exposed. Kinde ochopo ma 2027 kae modhi neno ka lokruok dhi bedo e paw siasa to anya kirango kaunti ma Nairobi ka kata kaunti zo makaluo bende ang'e loso tiloso lo jok mane bedroom mar baba adinge aloso e bedroom mar baba kamano. Wan ok wanya wacho ni wadhi go ne baba lweny malo nikech wan kode ka. Koro samoro jok mane dhi go ne lweny malo go ne aushago kocha mago jok wan ok wanya wacho ni wadhi go ne baba lweny nikech wan kode pile. Mwalimu iluongo Kisumu ni ushago. In ja ushago. Lakini Kisumu sani si. Iseluongo babe ni ushago. Tuweni mage jok mane usiko ka wacho ni wadhi go lweny malo ne baba. To koro sani ntiere karaka. Group ni bed exposed machal nade. Ige samoro an kada winjo gino to ne miya mana nyiero nikech ok inyal wacho ni dhi go ne baba lweny malo. Lweny chako go ne jopiny. An jasiasa mo believe e chunya maiye ni ng'ama nyaka kuonga tim ne tich en japiny. Omiyo ok inyal we tiyo ne jopiny ne dhi go lweny mamalo. Mano kata baba ne ok nyal yie kodi nikech jakom en ng'ama ong'eyo ni ng'ama omiyo yieri en japiny. Kendo japiny no ema nyaka itine. Makupo ni ng'ato ok tine japiny kata mana an mawuoyo sani kupo ni ok ating' ne japiny to karang'o omiyo noyiera. Omiyo wan kaka josiasa nyaka koro wang'i ahinya kech sani tipo manoimo ng'enywa koro onge. Sani chieng' koro chamowa maratari. Nyaka wadog chien muwaparre ahinya ni to bende gimomiyo noyierwa kaka wabunge bende watim. Bende wakonyo jopiny yudo gima negi. Kani wacho ni wabiro loso ne ji barabara through kera, owinjo be ni kichio to mane gima nie pachi. Kiwacho ni biro gero skunde ka jo CDF biro gero ni skunde, owinjo be ni mane gima nie pachi. To ka en insecurity to en lighting to en empowerment, magi gik mowinjo be ni e pachwa. Sani ng'ato ka ng'ato ibiro yier gi kaluwore gi tich mosetimo ne jopiny. Kisetiyo ne jopiny maber, jopiny biro ni gi wang' maber. To kopo ni ne ok itine jopiny maber kendo koro jopiny biro kelo ratil mapimigo ni to be gik 50%, be gik 60%, mae makoro ibing'igo kaka iyiero joko mabiro. Ji moko ne wacho ni ka in osiep Raila to idhi adhiya Nyaloda. Ok en osiepe, en nikech Raila be nohero jok matiyo maber. To kopo ni ng'ato noninde klas ma ok otiyo maber, mano to koro jopiny biro dil kodi kaka sadhi. Omiyo wan kaka josiasa gimowinjo watim sani, owinjo bed ni jogo manoyierowa watinegi maber, watinegi gi muolo, watinegi gi hera, kendo wabed committed ni jopiny nyaka winj maber. To ka nitie gimoro machando jopiny to nyaka wapenji. Wapenja sirkal to wapenj kendo jopiny. Ma sa asaya nyaka wasik mana kwa chiko itwa kaka anyuola mar Jaramogi. To gima duong' mogik ni nyaka wariwre. Riwruok mane wariwore mochakore mwalo watho ng'er. Mobiro nyaka malo game nyaka Ugenya. Ma e gima lich modong' ne joluo. Awinjo ka ji moko sani ji osechako wacho ni an adwa bedo jatend joluo, an ema adwa bedo, an makawo kar Raila. Ni kingpin. Ok adwa wacho wach kingpin, jomoko biro wacho na kudhogi. Nadwa kawo ka, in miwacho ni kingpin, koro anyalo wacho. Raila Odinga onge ng'ama noyiere kingpin. Asewacho ni mokwongo party ne ok owene. Party no wene jomoko.
to gimoro nitie ni kwa jwang', gimoro nitie ni juogi gi lemo. Juok piny ema noketo Raila mobedo kaka koro jatend joluo. En ogai maduong' to en ogai mar siasa. Ing'enye ne luo ka wan go gai mar Luo Council of Elders, to kendo wan go gai mar siasa. Ogai mar siasa nodong' ne jakom. To nikech juok piny, ng'ata ka ni winjo to wawe mana kuom nying jakom. Kiwinjo ja Migori